To kwa kanyo ni atamalo 38 mar jopuonjre 1,153 mano kete kuonde tiegruok mopogore opogore e kind higa mar 2016 gi higa mar 2017 nyaka higa mar 2022 nyaka higa mar 2023 kod KUCCPS ne ok odonje mbalariany mano nego gidhiye. Nonro mano tim kod apisi mar Auditor General e thuolo mar higa 7 go onyiso ni nitiere omenda mathoth ma sirkal nochiwo ne mbalariany mar siro somb jopuonjre, to kata kamano ne ok ochopo ne jopuonjre ogogogo. Kaka Simfros Okinda leronwa, ripodno bende oyango ni mibadhi matara manoro chenro mag kepo mag jopuonjre ne kuonde tiegruok mamalogo. E nonro mare mar kepo mag mbalariany mano time kind higa mar 2016 nyaka 2023, apisi mar janon buge mag piny owacho oseyo bad migawo mochung' ne tiegruok mamalo kod bod ma ochung' ne omenda mag tayo chenro mag somo e mbalariany e wi chenro ma gitiyo godo e kepo mar jopuonjre madonje kuonde tiegruok mamalo kod ka sirkal chiwo omenda mag siro somo ne jopuonjre. E lipot mare bad migawo mochung' ne kepo mag jopuonjre idwaro mondo duok ne sirkal omenda mohewo milion 201 mano gol mondo sir jopuonjre ma kata kamano ne ok omi thuolo e mbalariany go. Bad migawo ni bende dwaro mondo duoki omenda mohewo milion 17 mano chiw ne jopuonjre ma nyingegi nondiki nyadinwoya momiyo nomigi omenda mokalo monego chiwnegi. Apisi mar janon buge mag piny owacho bende koro dwaro mondo chiw ler malong'o kama omenda mohewo milion 162 nodhiye magi gin omenda mano chiw ne jopuonjre masomo e mbalariany mag ji giwegi, kata kamano omenda go ne ok ochopo ne jopuonjre go. Nitiere jopuonjre maromo 42,490 mane ok ochopo e mbalariany go kata obedo ni ne oluonggi, ka bende koro apisi mar janon buge chiwo paro mondo many kuma ne gidhiye. Kamano bende mbalariany marem chiwo ler e wi thuolo mag jopuonjre ma gin godo kaluwore ni thuolo mar nonro ni ofwenyore ni mbalariany 22 kuom 32 mag piny owacho ne ok ochiwo ler ma kamano ne KUCCPS kaka dwarore. Fuok maduong' monene e lipodno bende en kaka moko kuom mbalariany kawo kwan mamalo mag jopuonjre mohewo monego gikaw. Apisi mar janon buge mag omenda koro kwa migawo mar somo mondo ru nonro e rieyo chenro mag kepo kod chudo ne jopuonjre masomo kuonde tiegruok mamalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William